pith pacho ka jopur mawuok e kaunti ma Nakuru koro chako chenro mar kano chiemb jamni madak e kinde malach. Jopur go wacho ni gichako chenro no bang' oro kelo nok mar pi kod chiemb jamni mopogore opogore ka opogore gi kinde mokalo mane chiemb jamni ne otiap ne jopur. Gimedo ni oro ma koro ogotache pacho ka oyawang' jopur kod pith ka koro giyudo yore mamoko ma ginyalo tiyo godo e kinde midhiero machal kod mago. Chiemb jamni ma otuo kokalo e yorno manyasani nyalo dak kuom kinde malach. Iko katika ile stage ya milk stage ama dough stage. Hapo ndipo huwa tunaenda tunakata, which we call it chopping. Then after kukata in those small pieces ndiko tunakuja tunaifunika. Ili kuifunika lazima utengeneze surface, the ground. Sana huwa tunafanya the above the ground. So lazima hiyo ground iwe ni flat leveled. Unaweka nyasi, then unatandika karatasi, unamwaga ile hiyo tuseme ni majani lakini sasa ni hiyo silage. Unamwaga na una compress na una mix na molasses na Mola Plus ndivyo to fasten the fermentation. Hapo ndio tunaposiagia. Alafu tukishasiaga tunaenda kuna pale tunaimwaga. Alafu tunaikanyaga ishikane, sababu isipokanyagwa itaoza. Sasa ndio sasa hivyo ndio